Sirikand County ma Nairobi riwruok kod riwruoge mamoko yango e okang' mokwongo klinik mar jotuo ringa mar remo e od thieth mar level 4. Klinik no moyaw e od thieth ma Kianda 42 manitiere ward ma Sarang'ombe kar chung od bura ma Kibra County ma Homa Bay, County ma Nairobi iwacho ni biro konyo ngima jotuo mathoth manitiere kar dagno ma osebedo kamanyo thieth maboyo, gino ma osethiro thothgi chopo e ute mag thieth. Kaka Simfos Okinda lero, jotuo ringa mag remo ojiw mondo ndikre e bwo okumba mar thieth mar SHA mondo giyud chenro e yo manono maonge chudo. Mokalo, Selina Ogweno nonyuolo nyathi ma bang'e noduogo yud kod tuo ringa mar remo. Dang'ni kod achiedh nade makoni kod kocha nomiyo thembe i piny kotemo manyo konyruok ne wuode. Kata obedo ni ne en safar ma ok yot, gikone noyudo resruok kowuok kuom osiepe mawuok e pinje jo-Jerman manokelo chenro mar reso ngima ok ne nyathine kende to ne jodak e alwora ma Mathare. Kane wayawo klinik no, nen ni ka idhi kanyo tiyudo thieth, miyud pim, miyud gimoro amora ma koro ok nisi ni koro idok kende kiduogo. Through klinik no wayawo kliniks 3 moko. Mamago to moro to nitie Korokocho, moro nitiere Athi River, to moro nitiere Ruaraka Ohai Neema Hospital. Children's Sickle Cell Foundation komakore kod jokanyo mamoko kod Sirikand County ma Nairobi koro yango klinik margi mar 4 mabedo mokwongo e od thieth mar sirikal mar level 4 ma Kianda 42. Od thieth ne yudore kar dak ma Kibra ma koro biro reso jotuo ma yande manyo thieth kuonde mabocho. We've been talking about it for a long time with Dr. Kibe. It has been one of our wish lists from 2018. And today, 2026, I'm happy to say that as I stand here, we have a clinic for sickle cell. Sickle cell is one of the things that has brought us together. It's one of those diseases that has frustrated many of us as caregivers. And today, as we stand here, I'm happy to say that we are doing something to make sure that we sort out the problem. With this sickle cell clinic, they'll be able to be screened. Kenya currently is screening infants so that we're able to catch the ones who have the sickle cell and also the trait early enough. If they happen to be screened positive, they'll further be able to be diagnosed. We've also made sure that the healthcare workers are able to monitor and treat them. Klinik makamano biro kelo yot ne jodak manikod tuo ringa mar remo kochakore chenro mag pimo nyaka yudo yath ka jodak ijiwo mondo ndikre ne SHA. Ne wakelo yath nikech wang'e ni yadhno samoro onge. To ka yadhno onge to ng'iso ni nyaka koro wachak pangre kaka ji yudo yadhno. To yadhne ma beche ni malo iluonge ni hydroxyurea. Ene mokonyo ji ahinya sani man gi sickle cell. Koro wakelo kae capsules 10,000 mondo gichakgo. To capsules go ka gimedo yudogi to ginyiewo moko. Wakelo kendo mashinde 3. Mashinde 3 gi, achiel bodong' kae Kianda, moro bodhi Riruta, to moro bodhi Mathare North. Kuonde 3 go gibo pimo, to ka gipimo to ginyalo oro gi kae kata ka clinics moko man yo Mathare kucho ka, to gioro patients kuma chiegni. Koalure gi mano, kendo wakelo nigi wheelchair. Ng'eni samoro ng'ato nigi rem, to konya wuotho. Donge wheelchair ne madang' sude piyo piyo mondo chop kama oyude thieth. Jodak gi oro klinik makamano gi mor ka giwacho ni en gima dhi kelo fuongruok ne joma dwaro thieth mapoya kod maonge omenda mag thieth. Jacqueline Oyamo en jahigni 37 mosebedo kakedo kod tuo ringa mar remo kendo sani tiyo kaka nyamrerwa Kibra. Inyalo yudo ni joma ng'eny dhi Kenyatta, to Kenyatta bor gi korwa tiegni lakini bor gi jomoko. Alafu Kenyatta bende watiyo gi pesa. Onge SHA watiyogo ken inpatient, but outpatient watiyo gi pesa. Tang'ni yud jonyuol moko onge tich, gitimo mana ohala matindo gi. Koro tero nyithindo klinik bende bedo matek. Ang'ni yud jonyuol nyithindo man gi sickle cell ng'enggi ok gidhiga klinik nikech gionge pesa. Jonyuol gionge pesa. Koro kaka okelnwa klinik ka endigo, wawinjo maber nikech klinik biro bedo nono. Yepo mar klinik mar tuo ringa mar remo korigelo ni dhi kelo yot ne jodak ma Kibra kod alwora mare ka sirikal jiwo mondo mione ni yath ka achiel kod chenro mowinjore oyudore kinde ka kinde. Simfos Okinda, Ramogi TV.